Kwa machielo ni choro nyime romo mabende jatend piny William Ruto ne onego bedo godo kod jotelo moko e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom moko kuom jotelo mawuok e kaunti no ma Migori. Bende jokene ratich wakeni e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo onywand joma chuo e chenro mar jiwo ler e kind nyithindo manyiri kod wakeni maneno malo mondo mi nyithindo manyiri kod wakeni oyud sera moromo. Machiegni jatend piny Kenya Migosi William Ruto lando ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ochiwo lop familia mare mar acres 5 e alwora ma Kirembe i sub-county ma Kisumu West ne sirikal mondo mi ogere ute ma nengogi ogonyore mabiro muonyo omenda maromo shillings bilion 3.5. Ruto bende owacho ni kaunti ma Kisumu kod alworane oseikore mar yudo ute sirikal ma nengogi oyweyo kata ma nengogi ogonyore maromo 15,000 e tielo mokwongo mar chenro no. Ruto ne opoyo Odinga kuom chulo ne sirikal mondo gere utego ma bende biro konyo jodaka madirom 1,000. Hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa na tumeanzisha hii mradi ndani ya mwaka 1.5 itakuwa imekamilika. Tutakuja tuwapatie funguo za nyumba, nyinyi mujipange kuishi katika haya manyumba tunaanza kujenga hapa leo. Jambo la pili, pia kupitia kwa LAP Fund hapa Makasembo naenda kupatiana nyumba 600 ambayo iko tayari leo. Naenda kupatiana funguo ili watu wa Kisumu, vile vile tunafanya taifa lote la Kenya, waanze kuishi kwa manyumba yenye iko na heshima, iko maji, iko stima, iko barabara na mali ambayo itakuwa mali yao. Tukisonga mbele, tuwache kulipa rent, tulipe mortgage, ndio wananchi wengi Kenya wawe home owners badala ya kuwa wapangaji wa mambo ya kulipa rent. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Wawinjore. Jatend piny bende okawo thuolono mar nyiso oganda jo Kenya mondo mi kik chik itgi ne josiasa ma bende kinde ka kinde goyo mana siasa mag akweda ma bende pogo oganda e pacho kae. Watu wa kisirani, watu wa chuki, wale wa hasira, wale wa ukabila, wale wa mitego, tunawaambia hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Mimi nauliza nyinyi, mnasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema tuendelee na kazi bila break? Tujenge affordable housing, tujenge barabara, tuunganishe stima, tulete leri, mnasema ni kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema aje? Mnasema kazi bila break? Wale wanasema kazi bila break nione kwa mkono, wanasema kazi bila break. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisumu, si ndio? Mnasema baba na mimi tushirikiane ama mnasema tufanye namna gani? Tufanye pamoja ndio tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe na msimamo sawa sawa. Sasa tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ma bende noteno jatend piny e wuodhe gwengego ma Kisumu bende owacho ni pod obro medo tiyo kod sirikal kaka yo mar neno ni gitieko chuth midhiro ma bende jo Kenya kale. Hapa kwa mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida 5. Haki ya kibinadamu. Ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. 3, haki ya malazi. 4, haki ya afya njema. 5, haki ya elimu. Sawa sawa. Sisi tumesema
Tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali nyingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Jatend piny nitiere e gwenge ma Kisumu kama bende osedhayanga gedo mar ute manengogi ogonyore. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni achoro nyime romo mane jatend piny William Ruto nego beni bedo godo kod jotelo moke kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom moko kuom jotelo moke kaunti no ma Migori e sechegi ma bende pok oyanga kata pok oyangore malong'o gimomiyo ne ochor nyime romono. Liekore ni romono ne ochor nyime tok jotelo moke kaunti no rem bedo kod winjruok e weche moko ma bende onego beni gitwage romono ma bende onego beni yuoro kod jotelo moke sectors pogre pacho kai. Kuke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathoth iwachni. Choro nyime romo onego bed ki jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo e kaunti ma Migori romo ne ochano chieng' ma kawuono koro medo kelo paro mopogore opogore kawuok kuom oganda. Kata bende nyaka sani ler maloko pok ochiwo gimomiyo romo machal kod mae ne ochor nyime. Moko kuom oganda e kaunti Migori koro wacho ni koro gichich ni chal ka gima koso winjruok e kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema ne okelo choro nyime romoni. Jalup jakom marwakno mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori Joel Amonde wane kaka jotend kanisni ok gimor poni en adieri ni pogruok mane obedo kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema nomiyo romoni kod ochor nyime. Amonde wacho ni gombo margi en jotelogo mag siasa koro tii kamoro achiel e kaunti ma Migori mondo dongruok koro chopo e kaunti ni. Nyo warito, nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kode soni. Manyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni ok obiro nikech dhowa ne ok obedo achiel, dho jotelo maka. To mano ok ber. Mane thuolo maber ma rais ne konyo wago, nyocho biro ka otimo gik madongo kabisa. Ya onego bed ni jowagi bedo gi winjruok. Biro mar rais en ber ne wan waduto. Kendo wan kaka kanisa ne wamora hinya nikech en saa tich. Siasa wabiro goyo higa 2027. Sani ne saa tich. Ka diponi nitiere ng'ama ne pingo biro mar rais, mano to ok bernwa. Jalup jakom ni mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori wachne gimor kod chenro mag dongruok mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto yande ne ochako e kaunti ma Migori e chakruok mar dwene ka gombo mare en ni mondo kodhi mana nyime kod cholo dongruok e kaunti ma Migori. Amonde komachielo bende okwayo oganda gwego mag Nyanza duto to anyira were mondo koro jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Morwa kabisa nyaka nyo wabedi e sirkal mar broad based manyo jakom baba ka achiel gi rais mar mwahera ahinya oloso waseneno matunda. To adwa na kwa jo matindo, jo youth ni wabeduru gi kwe. Weche moko matindo kata manyicho wawinjo kotimore Kuria ka rais obiro lemowa. Mago gik mamiyo wich kuot. Wadwa ni wabed gi kwe. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni joked ne ratich wakini e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo nywand joma chuo e chenro ma jiwo ler e kind nyithindo manyiri kod wakini ma bende neno malo mondo mi nyithindo manyiri kod wakini oyud sira moromo. Jodito ma wuok e riwruok motisi ni Pad Agal wacho ni dwaro nitie mar puonjo joma chuo bende wechego mag neno malo. Kuok e kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth wachni. Kotelnegi gi jodito ka riwruok moro ni Padagal, nyadendi Cynthia Oyuga gi Teklin Madara, jokedo ne ratiro mag minego eko jiwo ber nywando joma chuo e weche mag riago eko, ka giwacho ni mae ema biro konyo e tieko wich kuot ma seche moko mine to kod nyithindo manyiri thoro yudo. Pile wa focus ga e nyithindo manyiri to waweyo nyithindo mayowuoyi, to adier mantie en nyithindo mayowuoyi gi bende onego bed ni ng'eyo gima nyathi manyako nyalo kale sama odhi malo nikech gibet kod gi e klas ginie jok mabro bet gi nyithindo manyiri be ma wamentagi. Koro we feel ni ka waketo nyithindo mayowuoyi gi nyiri karachiel to wanyalo mentagi karachiel mondo wabed gi society ma everyone is mentored. Ne giwuoyo e kinde nyasi manobagi mar hingo odiechieng' weche mag ria e piny mangima e sikund sekondari ma Ugambe e sub-county ma Ugenya, kama MCA mogwel Cynthia Ndar notielo ni mae bende nyalo konyo e wach kedo gi iye ma ohiu e kind midhiero mamoko.
Kigomba ka gi nyithindo manyiri gi to atamalo 80 bonyisi ni gima nokungo gole odgi kodhi nindo gi ng'ato en mana wach mar taulo motiyogo samo dhieria. Koro mamino ni gima wawacho ni en gima duong' ma ka wanyalo loko kata kanyo kende to kata mana iye machon ma nyithindo mako gi ok dhi bedo. Koro mano gima emomiyo wago koko waluongo ji te kendo wakawo nyaka joma chuo wasoye iwa kaka stakeholders. Kanyawadgi Dorothy Oinga to koro kwayo mana luor ne mine to kod nyithindo manyiri. Kawuono ni endi wabedo gi yawuoyi moyie bedo menstrual hygiene champions makoro nyiwa ok goneno marach nikech mon nitiere gi chandruok mang'eny. Achiel kuom gen menstrual poverty ma kawuono wa try to address. Sama mon dhi e dwe nitiere mon moko maonge kata mana gi pads. Koro omiyo ng'ama miyo en ng'ama ng'aw ma ka wadwa ni wa address wachne to wa address gi muolo kendo wa address ma ok wamiyo gi wich kuot mora mora. Magi giwacho ka MCA North Ugenya Ward Bernard Adala to singo ikruok ma gin godo eneno ni jok machuo okonyo e tieko moko kuom midhiero ma mine to kod nyiri osebedo ka kaloe. Issues meg menstruation chanda hinya jok ma mine. Koro wan kaka chuo en marwa bedo ambassadors mar ladies mondo wamigi support ma wanyalo miyo nikech mato margi. Koro the idea is no men bende kasa matimo magi to waluongo gi watiago gi mondo obed champions and ambassadors mege nyiri iweche mege menstruation. Gie kinde no riwruok mar Padagal no ero kotudore gi jochiw kony mamoko nochiwo taulo mag ria to kod sirweche gi sabunde kinde gik mamoko ne jopuonjre manyiri ka jopuonjre ma yawuoyi bende no yudo mich mopogore opogore. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Riwruok mar nurses e pacho kae obwogo mar bago ng'anyo bang' ndalo 10 kawuok odiochieng' ma kawuono kaponi sirikal pod biro rema chopo dwaro magi. Kotelnegi kod jagoro mar riwruogno maduong' Seth Panyako owacho ni nurses pod kale midhiero mathoth ahinya e pacho kae ahinya to nurses ma bende tiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage. Tumetoa ilani ya mgomo wa serikali kwa waziri ambaye anasimamia masuala ya afya, kwa waziri ambaye anasimamia masuala ya umma, kwa mkurugenzi ambaye anasimamia umma Public Service Commission, kwa mkurugenzi ambaye anasimamia Council of Governors, na kwa mkurugenzi ambaye anasimamia hospitali kuu ya Kenyatta, mkurugenzi ambaye anasimamia SHA. Ilani ya mgomo wetu inafuatiwa mambo ambao serikali imekataa kutekeleza ili kufanya utendakazi wa uuguzi kuwa mzuri katika taifa la Kenya. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Moko kuom rowere e gwenge mag Mombasa dwaro ni piny owacho ochung' negi e chudo moramora madwarore chenro mar manyo negi thuolo mag tije pinje maoko. Magi ne giwacho chenro ma bende ota e gwenge mag Mombasa kama bende giywak ni omenda ma agents dwaro kuom gini malo mokalo ma bende ok ginyala yudo. George Aoko miwaler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Skiza kidogo. En chenro mar piny owacho mar ndiko rowere ma ichan manyne gi thuolo mag tije e pinje maoko mane otimore e alap Mama Mangina Waterfront e chuny boma ma Mombasa. To kata bedo ni miche kod miche mag rowere ne jowuok oko mar manyo thuolo no, ywak ne nitiere e ywach omenda magituoni idwa ni gichul. Matano Ngala en achiel kuom rowere mawuok Likoni mane oyworo kanyo. Wengine wanakuambia kwamba Alfred Mutua ametusimamia kama sisi mayuthi tukapate kazi. Tunataka kujua hizi agencies zimefuata nini na kama zimekuja kutusaidia sisi, mbona tutoe pesa? Kuna watu wametoka nyumbani wako tayari guarantee mguu wao uko mbele. Yaani kuna pesa walitoa, sasa safari hazijajipa, hizi Alfred Mutua zinkuja zauzwa. Tunataka kujua uwazi uko wapi. Hatuna pesa laki na 70 hatuna pesa. Hatuna hata pesa lanchi hapa tulipo. En ng'ur mabende ne ochwal gi Harrison Katana manjadak Mashanzu. Alfred Mutua alisema hii job ni free. Sasa tutajua vipi? Yani tuelewaje cause hao maagent wamekuwa kazi yao ni kutuchezea. Ili hali sisi tunajua wenyewe hatuna pesa. Na si ati maagent hatuwajui. Kuna maagent tunawajua. Mimi ningejua ninakuja kutoa 150. Sio 150 afadhali ninunue bodaboda ninunue pikipiki nifanye bodaboda. Nitengeze mtaji. Lakini sasa ukiniambia mimi nitoa 150 na niko na watoto.
to ne nyadendi Hamis Hadija mawuok Majengo midhiero makamagi kale ni mar piny owacho pok oketo chenro makare mag chuo thuolo mag tije e pachoka. Opportunities kwa country yetu ni shida sana. Unaweza kuwa na degrees, ma PhD, lakini end of the day unakuta haujaajiriwa. Like mimi niko na ma degrees lakini bado tu sijaajiriwa. Of which I have to settle at home, tuanze kungangana na wazazi. Documents ambazo nataka ni nyingi, alafu wache ubaguzi. There is no way unatoka hapa na document, unaenda the other side, ukifika na kwamba nini, umechelewa, anza upya, ama nakwambia wewe kwanza imeisha, toka kwa line. Unaona vitu kama hivyo. Nimeona venye wanachukua watu, it's very good and it is faster. Okay, for me sijapata kwa ajili sina passport. Ningekuwa na passport najua ningepata, lakini kwa vile sasa sina passport, hiyo chance imeniacha hivyo. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, and George Aoko. Gilipot mar George ne mabendo kelo waigiko mag weche manyien e yorno mar Adimba gi lak seche gi to magi thund weche mabende ne waikoni. Jatend piny Migosi William Ruto lando ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ochiwo lop familia mare mar hectares 5 e alwora ma Kirembe sub-county ma Kisumu West ne gedo mar ute manengogi ogonyore. Choro nyime romo mabende ne jatend piny William Ruto nego bed godo kod jotelo mauke kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelogo. Jokenera tich wa Kenya kaunti ma Siaya koro dwaro mondo nywand joma chwe chenro ma jiwo ler e kind nyithindo manyiri kod wakeni mabende maneno malo mondo mi nyithindo manyiri kod wakeni oyud sir mowinjore. Watudo koromo kanyo saa 8 kod 9 ne weche manyien yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge.